Jadolo, Jadolo, Jadolo. Akwai mondo ilandi njili maradie. Nyiri magwenga, iwono gihera. Imiyo waketo ute wa Jadolo. Monya kinyingi, egwe mwakae. Jadolo, Jadolo, Jadolo. You wanna dig in the Manolo, Jadolo, Jadolo. Akwai mondo ilandi njili maradie. Sai kwere nga wala kila. Ya wana inyora yao. Asike to nyaka mesa huko. Mano ber pingi tanya. Sawa sawa. Bodo. Nisa kono twewi. Niso twewi bo twandi baba. Oh. Bikoni twewi. Sawa sangisi. Chako gi mwenyeji. Ndio no kolel wanya kima. Ay. Manade yawa. Manade. Ay. Ne, kikimi ngano. Ai ni Mrs. Bwana. Kwa kufanya kinyeni. Tampi wuki lwiti maler manade, ngano kata mudi. Yawe. Wala. Wadu kaniro kamano Jehova ineno kisekelonwa wendo. Jehova kelonwa chiemo. Wango madhi konyo ringruok Jehova Nyasaye tel
kitelo no nikech wasanyi Kristo mkwaya. Karibuni. Haber. Ai mama nyaka yelo kwa yelo kedwa yawa. Machiegni atene modong koro ji sot. Chiro kamano mama. Ai madam. Adebe toka lot. Madam. Wakonyika. Madewe. Mai kit kuon mokelo na. Waya na wuoyo go. Manyiso. Waya na Adebe. Chamalot. We maondi. Marakuru. Alot. Madam kariero galot. Aloto nigi cham mang'eny, gimoto nigi wene joma chuo. Gine mako goni muisi. Tineno gi laro. Kuni na chieng. Ing'eni chiemo ka ng'ato mena. Ya. Na oko. Dani udi ma dei va. Na oko. Chiemo gino machuok ni chiemo ng'ama chuori. Kore dikoi. Ber ko ng'isi wenda dieri. Adebe chiemo ka ng'ato yawa. Dades. Ana. Madam. Ui matin. Wane mesa di chiemo tel. Tel no ge nu waunde. Ai. Bwana be iwinjo kunno. Wawinji mari. Madam iwinje na dola ni kani. Kirege matenda. Jaber. Amoso ya. Kudinat. Ah. Rekomando. Yes. Ochola babu yo kodi. Angu mocha mikuya kuyen. Padane donje chunya seriously. Kuma wane magawa kachi pongo kora gi weche gi mok manono go. Mana weche matine mo wacho kataka. Ewo mi chungu ringe we akacha. Bi. Bia ne wawuo. Buchando ji gi weche moko mang'eny gi mo konyi kasa no kola di kona kata. De bunyo da kona kata. Ko kona do nyalo na kona. Amoso ukane. Ber jedu. Mama ne ko be mokani mondo mo abedi o kan ko. Mama ne pe. Beb. Hiyo ni baba. Alikindo magoto kangiwe. Kiswahili yani nyaka ipe baba Kiswahili ya. Ndonga penja kama ni baba. Wanakaa mkali. Nono baba, kwani mkali ni enolopaka. Dolopaka. Dobedi magiri molopaka. Sijui itakuwaje kwa hivyo.
nyagini kiadho luyawa. Ulo mono chweri wuokodi. Baba uger. Uger ake. Kuka kori wuoyo. Yes. De chak chon diko mbaka twerore. De chak idho lulo chon. Mbaka diko twerore ma. Ochola wado mena. Ano kikume danga. Chokange nango motimore. Te wacho nango wachimbruntie mogina. Nango motimore. Dan dhako moko mune nudhiro sanga moko mudhiro dala kae gano kumoro. Chieng' moro na olo pi daram kacha to uwoyo giwin gi madhe vako tango kiwo ana jaduong' vako tango weche moko mang'eny go mok mora ga dala kae time moko kutimo magalagala ma okadwa chieng' moro olo pi super dry gi daram manoko kacha tawinjo kuwoyo kacha in gi mama gomboto mulung nyinga mwach ni wiya pek wiya omoko baba wach no nodonje kora wach no late na seriously wach no donjo na marach wach no kende momi bet ulo mere evako ma mogine ada na modo minge ne ngini nyathi mna chako baba kende ne inratino puk peklo tenga wi malicha enya ber ji ohingo radingo de tai maji onyero tegwe ai indanga wi nyingi ana wacho ni ini aborango ni nyako irango ni nyako maber mibro kendo ini woda maduong' ma nyako nitie maber motimo klasa 12 to me nyako na mudo nyako madendo chengore nyako mang'uti ng'olo nyayo beri kod nyini moko maga fiata gi ekim modi olgi arango ni nyako maber bedi kwe indanga wi nyingi ana wacho ni ini aborango ni nyako irango ni nyako maber mibro kendo to bege manyak nyewodo mera ngato ko wachini wiye pek ng'en wich pek ne be imuodo go nyoy iwinjo wachni koro be dabda kod kwe inno kata ka iyi kaka dendi opiren bana ka ne wora chal koro be abro golo ndiang mana tego mibro tero keny iwinjo ing'en dendi opire ma dwara ng'on nyako maber dendi opire maber ma yelo iyo mok ma ka wuotho yelo kuni aloka ka yelo kuni ing'en ich min ngon ma ina iwora iwinjo mijora tego yogo ko da nyango nyogola ber jo hingo nyako nitie moye kere maber ko bela bela musu do mera mano ko nego chandi chunyi omboti nge wich men go ka wi kane mage bela bela mus wangi mago doga che bed gi kwe bela gi kwe ne ka wan kodi to weche yuonde weche gi mit ndi weche gi be ipakan haya weira de gi mama gomboto logik makatar ma serikal no lok ma nyinga no dwany mo wit kucho bela kod kwe ang'ege matimo ni baba ang'ege matimo ara tego yae bed gi kwe iwinjo bela gi kwe logik mathindo ki wacho ni no kimini gik mane wacho bende kara sawa nyako nitie ine mabro kungolo nda nyako maber iwinjo anga wach fa Radeps. Mondo ni mara makata jabuda bro kelo wiye machal nade. To ene modhi jabude masoe anadu. Odo gitinge ya. Ngifinja les gawa. Ngifinja les. Itimo kama. Ane wanka. Onti. En manade. Umerongi gi maber kaka ini madambi bathi tiwinjo ka wenyi ywak danga kudhi ni nyathina kae kudhi kwa golo dugo ko dala kar kae tifanjo ko bru winjo machal nade kata ka jomo kuwinjo wali bamba kuwinjo bru winjo machal nade ogibinjo maber Baba useduogo Wuotho maber wantie akelu chiemo kidi penyi kelnwa chiemo nade mano gimi ng'eyo ni kelnwa chiemo yawa ok da wachimi hotel wano kwa chiemo ga hotel kuso chulo chiemo hotel baba wano kwa chiemo hotel kata yo madhi hotel wano wakia bikeli chiemo kela pio pio wada adwa wuok kada ni kamoro edunga ne dwara ne ki wacho ni mama unwa chiemo hotel bro neno winja bro twadum kuno sawa weche ge do achon kine odanga chiemo hotel en gi chandruok madala ok mie chiemo dala
Ikelo meji mede ka gi hotel. Ato kanyo hotel, but chieng mineno ka gine nero. Kile jaduong mo ko gi hotel pile orem okusie maber. Ibo no ka ngado ko dako mabede ndio pire kaka mamude ndio pire mali. Nyathini be ket ni mie pino log ne mako no kimio pio log ko log kende Timo chaya ma. Unu mudhe nyithino gidala kar kae. Mae be konya kimi pino log. Wala. Magi nyithino mok yol ni pi. Mara kiki chak nyailane, winjo? Kadondra. Wala. Ba machiek. Wado ko ni ko sa choko mi wachelo dele nyisu. Romo. Lot gi bok tedo klem na minga mam kit nyasai kata ko nyasai kod lem. Nyasai nyaka miluo. Nyasai dwa ga winjo moko ne gweno moro tango maber mi nyasai dwa no winjo. Karibu. Amen. Lechiem. To father ino mi alot. Wala ngima ndala kayo. Kalot imentie. Imamo kloto kuni mana lot ya. Mok temere. Temere nade. Lo mok nyare ya. Ango mo temere? Dinge kitet mano teze dala kae. Dinge dianga mano to kama ringo ya dari malik ma omboto geni ya duri. Bata yo suya moro. Dini wacho wote ya. Dong wakalo kacha wanyano kom rade benegacha. Rade benyath mane. Uy moro mopong biro manyo chwe dala kae. Mo biro manyo chwe dala ba mas ready. Ma yo pong mane 54 rooms aí. Ako ni kage kolo mana lagi gise mudu pikoro ge kolo mana ge. Lakini anyalo paro gi miwacho no. Tano karingo mono ntie panda chiel. So ya bari ngoti ngena winjo to ka ngeyo ko mara mora. Otedi ngode laka. Doheno kata panda chiel wundo go wanika. Tumari Ato kato na ndala kaya mama de miya gik modwanya ne. Ida ne mai. Ne bari. Anu matang ni gimote dala ka ke ma ok na me. Ida yeno te. Ai, mano ko bala ma dogiri yak ma dongala. Dogitari yak nde. Ateni. Wewe bela ko nyitino moko magik moko te dwa do nyemo do miunge nyaka kod gik ma migitedu. O tu kod. Mino chola. Ba tu kod ya. Biane. Just kod. Kanya chama lot. Nyathini wach moroka. Ne ochamri ngodalaka. Tadier ana be kaneno ta nok anno karingo nitie. Mane en chik mowuok kure na an yolo na kado to gina chiel man no kar kae. Nyaka cha kendi pokane wach ka timre. Ang karang matimre la kar kae. Mari wono no tedi. Omboto no nyori ngomoro matin kila ariyo. Mondo losne wende. Kila ariyo ni kilo matin. Wende mage. Omboto nigi wendo. Wendo mane? No losne jaode. Wan omboto kendo. Omboto kendo. Apenyi mino cho. Ang makara timi dalaka. Kijinge maber ne nyathi maduong. Kende mno wacho no bro kendo mokwongo. En nyathino ere gimo minge wachni no kendo ana wuon man wuon dalaka takia. Ango matimi dalaka no mboto. Omboto no ko ethulo ni mondo kendo. Idwa ketho dala naka. Gik moko timre dalaka ta nakia tini ng'eyo. Omboto no kono ko ethulo tameda kelo ni wachno. To daki wachna ni maigi madhi nyime dala kar kae. Nyathi makro anya ndo kure la andro giminge kamati madala ka to kiwachna kata wach. Baba dala karoma omboto knal kungo na kendo. Awenu dala kae. Adedera. Omboto wadu dhidere. Wadu dhidere. Dere waktoka to kibideri gigopa bwana. Watu kile watu manade. Hey. Nyathino hero pesa manade nyo. Shenko manade. Kibideri gigopa bwana. Luwe pio pio.
nono. Jadolo, jadolo, iwana digi injili, manono.